President bro dhi fish market manyocha sirikal gero Homa Bay. Ok project manyien. Odwa nyisa ni jo ohala ma Homa Bay ok dwar market ma Homa Bay. President bende bro dhi launch ndara ma ring road mar Osenga. Koro kawuono odwa bet ka ratili ka to cha owacho ni mano gima president ok owinjo dhi launch en gima no sekete pesa en project mosechakore ma president dhi launch. Ting'e ni president ka ok owuotho e piny. To wabro chako wacho ni president eno beda beda Nairobi kuno. Be ong'eyo kata kaka wachalo. Nyaka owuothi e piny. To bende ok owuothi ni ka genzi magi projects manosechaki. To bende ok ochuno ni ka president dhi kamoro ni nyaka koro pesa modhi tiyo godo ni koro ni mago pesa mokethre. Ok en pesa mokethre, magi pesa ma circulate economy. Kata obedo early campaign, kata late campaign, kata ndalo mage onge chieng' mane president oweyo ma ok nyal wuotho e pinye. Ma an amor kabisa ni osedhi coast, osedhi western, osedhi Mount Kenya, osedhi Kisii. Sani koro duogo odwa limo pinyo ma Nyanza, ma luo Nyanza. Obro dhi Homa Bay County, Migori County, Kisumu County, Siaya County. To kuondgo te odhi nyaka apani Mageta ma odhi launch solar powered electricity ma Mageta. Mano bende ng'ama wiye ber adieli nyalo biro ratili ka wacho ni president kik dhi kuondgo mondo mi kik projects go dhi mbele. Mago kendo ber ni ka president odhi kuondgo to miyo projects go jingo ni nyaka koro gitim ang'o. Gitimre magirum mondo konj jopiny. Kare udwa ne konj jopiny nang'o? Ake gimomiyo ne ini ni penjo penjo. Ane ma penjo but ake gimomiyo oganda ne wacho ni ma chal ka gima otime samo kuwinjo. Ok ni chal ka gima oganda wacho ni wabire ratili wacho adier. Yes. Adier ni bado watim ang'o. All right. Kae to nyoro bende nyo yiero jotelo mamoko e cabinet ma Nyanza. Opiyo Wandayi, John Badi. Ka giloso lemo mar Thanksgiving ma president dhie kuno moko gi. Ka president odhi olimo John Badi e Gwasi kotimo Thanksgiving. Nikech en gima wamor kendo wamor kabisa ka josuba wamor ka jo Homa Bay. Kodhi Siaya odhi Thanksgiving mar Opiyo Wandayi. Ere makosa. Okay. Igen seche moko gima chando wa. Apani Matunga kuwinje maber. Gima chando wa. No. Iwacho ni projects en ketho pesa. Ni owinjo bedi e desk ne mondo mi oti nikech kamoro ni kani sirikal owinjo bed ka mondo kungolo iwinjo president en ng'ama tiyo kendo orito piny kamoro amora mentiere koda en Mfangano kata en Mount Kenya kuma entiere no. Okay. Mani office president. All right. Onge gima ok nyal timo kobedo kanyo. To iwinjo Joy. Yes. An gima jothuro owinjo bed godo paro. Ni siasa ok en ga pingo. Ok en ga manyo rach sate. Nitiere moko bende nyaka wajiw jothuro kendo sani adwa ni mondo mi amed jiwo jothurwa owuog oko o receive president. Awinjo kan nitiere penjo moko midwa penjo mbele kanyo tabro duoki. Erokamano. Apodan gi penjo